LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno ko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, jo ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'ane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Koro ket kamera katikati minge maber ni inge jopiny neni jo mato isepong within one gine within 2 weeks isepong ya kar ni chandri Nairobi. Bayan banatemo. Right. Koro in comfortable kingiyo kanyo to an angiyo kamera. Ngene wan gi kamera ka. Ma kamera ni, ma kamera na. Koro in sawa ka wuoyo ka ng'iyo kone keke wachi to mari ng'iyango to wuoyo kode. Okay, no compatible. Okay. Sawa ba. Koro we are introducing ne jopiny. Nyakwara mogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Watemo mondo mibende wachope tunge piny mopogore ka kod kacha. Sana ni joluo mekwa. Ng'ato kik dire to ni oko. Like kaka kawuono jago ma wan go kaendi en ng'at mabende ni babati iketo gine iketo wall. En jago man Mombasa, but koro wadwa kele achiel kachiel mondo mibende uwe gi jopiny. Wacho ni nitie gik moko maneno kok timre maber to ose dogombo mondo rich LTN nyaka koro thuolo tame modhi mabor. We akunga miyo mosu mondo mibende ukonu ni to en iluonge ni ng'awa. Jatelo kao microphone. Okay, awi inji. Au kulinda maber. Ani tungani rayo mutandeko. Yeah. Anawo kaunti mare yaya batani kurusa kaunti mare na lebo tonga. Kaunti ni nyatorera aiba marumo choni kusaji maguli wajini. Akiana ng'ati more gi sound no winji kichaka keni koro tang'ati more akeni en ma tamane gi kanyo. Awacho ni bas kanyo ler. Awacho ni an woda lego. Koro dala wena le koro ka kane wena lego. Yes. Yeah. Okay. Iwacho ni Brayo wuda lego achieo tayudo kise complain ne ji mang'eny bwana. Bwana kone uru Mario ya usimu kone ya wata atimo Brayo ambia Umari afungue simu. Ya? Umari afungue. Wacho kamano. Yo. Okachi yo maracho Umari. Winjo. An kaka wuoyo kaka jaband. Iwinjo. Ba industry mar thum ka asetiyo kod jothumbe mang'eny. Makata ka achiel kuom gi luongre ni Tony Ndiema. Bakre kupuonja go drums. Let me make this thing correct. Dia Jue. Iwinjo. An jamo kupuonja go drums. That's one thing. Kapo di mabor. Iwinjo. Tony kupuonja go drums.
To drums, apunjira go drums, Yeah. nachako kod kanisa. Kanisa. Iwinjo. Nachako kod ong'e go drums. Yeah. Iwinjo. Yeah. Makindego nwati gimiluongo ni automatic en koro giminyono giloso to moko go imede ameda koro beat no biro gitiendi iwinjo bang'o kanyo anyalo paro Yada Quill anyalo paro in the year 2012 iwinjo nwajadiga Kibira kumiluongo ni Sky Villa ndalogo kilabno iluongo ni Sky Villa nwaromo jothumbe mang'eny nwaromo gi Lady Morin nwaromo ga Beni Jachiga makonyo be natie nyaka iwinjo ne jogo natini gi jogo lakini drum set koyo drum set ma dakne nyaka nagu beat gi tiende ka kora winji gi magoyo koro ntie jama mayro ko be na ambi salute niluonge no Osunga Woda Uma apani nge Osunga maber Osunga ng'eyo Osunga no ngisani babana tumni neno njoku dwari mang'eny ang'eni in jama minyalo goni ni inyalo go drums maber tang'isani ba itadiera but an koro kimaero chako go adona chak ga Jawa iwinjo koro ne maka Jawa koro ajawa na gondo bina tigno nyaka ya Jawa kore mo ngisani tim kama adon mondo koro na drums tin makodo ne abed main drums adon ni bed main drumist mara koro komna kamano matintin koro achako neno ako beya to jicha tunge uji uchako ngelwete to nanyalo dhi gutumbe meke iwinjo koro kanye mang'ego e drums koro kiluonga mopuonja go drums mar ohangla to neno Osunga Woda Uma noken Tony Ndiema awinjo ko nyiso jinene mopuonja go drums olando njika kupuonja adoge gima Tony Ndiema goyo kabiro industry kana biro kwa tich ka Tony Ndiema na biro kwa tich ka ng'eni jamano en jama maber manyalo konyo ng'ato mondo dhi mabor iwinjo tadiera don jamano Tony Ndiema, one thing I'm sorry, he used to be my boss, but kumadiera jamano I don't jamano en jama mangudi iwinjo oloso mamare odon mare oloso bed maber lakini mar nyawadgi ok odwa neno iwinjo gima duogo mondo nyamarario Tony Ndiema wacho ni oro na pesa ne ba chamo iwinjo umar adona penjo sani ikawa kaka jatiji iwinjo apako beninge kaka kaji tusechopo kaji tichodonji stage ka kopo kodonji stage dongan kech mano kambi ni donge na diera to be honest you adongiso ganda kama ndiko ni Tony Ndiema onge ga time onge time kata nyaka samo wuoye kudini first of all manyalo ino to okuna luore ama nyise to chir maken ngama change Tony kada change Tony luar Tony podho Tony oserumo iwinjo imodong mna kanyo en title Tony Ndiema iwinjo tano kelu siada giera iwinjo Tony podho gima wedongo kanyo en Tony Ndiema makata wodu kinyono be onge emna Ndiema ne modong kanyo adwa ng'adi matin nitiere nyocha wan gi Tony nyocha timo ne Tony interview Tony nyocha wacho niya pesa ni ma en go nokodagi ni en gi gopi pesa ni ma en godo Brayo Uda Lego kaka notemo lero na kaeche endo okrom gi snare mimako ni mako snare kosimako gima ntigire moro maino to wacho no manyu odwa no chulu pesa gi to koro epone gi gigi ang'o matimore to gigi be momanyo go tich Iran ka eno gima jamano yuago gima jamano yuago inene do anene mane sinema jamano yuago tapano ganda be nene ka gin joma nene jaman jogo yogo gino iwinjo Omari chakra donji industry mar thum management maseti yogo iwinjo kod Kefa Ben Wood Migori iwinjo ati under podcast woda same iwinjo maber awinji ba with other management man mbele kanyo jogo nyalo explain ni an onge gir ng'ato chakre donji industry mar thum maseka mar ng'ato badhi kodoi ot
makawe band kata ke en kete madhigo kawe band aduoko ga kete go tayigun ba anatimba ngo awuok iwinjo kata mkwanyire go koth okoth wachwanyire go koth kwa choka republic ndalo corona we can will nyaka sani iwinjo okoth pen kono atimno okoth dwaro enen machiegni go ot wan wamuomo all the way to Kibira wadhi choka ndalo go covid nitie to koth nyiso wan wakia gimwadhi manyo enonge gimodhi manyo wangeni geti ngado jodonji geti mang'eny to koth dugo nyiso wan pesa onge iwinjo mokoth jwa nyaka go jo band ana wacho ni ka to dakanyal gora gi jo anda ka gora gi jabog bosna be pok na gora gi bosna the only thing that make this work quite easier where we band na wo ku band kuchunya di achia moko ywak tani baba na jamani odhigire jamani odhigi uniform jamani odhiga ngono mara ibinja maber na wo ki band achia kabiro kuom Lady Morin be watigo Lady Morin kene anyi Lady Morin ne biro Kibira to Lady Morin ne kan ba bi maknwa iwinjo Lady Morin the late Lady Morin no kochula pesa mane kanyal kwa Lady Morin no idrisha maricho karingo no kodwa chulo joban iwinja maber to ongi kele mnoka mak bakunde jo tumefanya ni iwinjo masetigo to kuri monda max ne marto ndiye manyaka to ndiye mwacho no manya gi jo DCI okajakuo kabena jakuo mari ne da simosi ne da kiwuo koda adiere ko semriambo adier ano karingo na luto ni ndiema iwinjo anari angimo mi atimo anangisina biro teach kumantie iwinjo dangiso maber niba miya pesa na mingo na ngise kapoda ni orna 8000 mara mapodin go nyaka sani iwinjo aka usne mari ami ngato ukelni na wacho marach ni amisen bato be inigi jotuga apeja tunaka kama fundu ba be inigi jotuga die to ningema no doka kama ni kwani majigo drums ka gin down kama ni ka boss nelo wuogiji amisen karakata we majigo drums then sineni ungeaja mondo dawo dio gosne nkech dawo to tini dala ungeaja no mondo dio gosne yani weseno be diot nkech dawo kai majigo manu chando dawa iwinjo mane duk muti to ndiye manu tigo mawiya na kuida kunya kasani umar wadugie we mondi wewe di mabor adona kuwa ni clubs same wati bitoni ndiye ma kinyo kangisi ni jamani ni pesa iwinjo aseki toni chigni dik every new year mwati bitoni tukivuka mwaka ama mwaka ikianza ama tukimaliza tukifika 25th December Omari sometimes even we don't see our money with our own eyes iwinjo toni wana tudanganya ati baba na ingeo boina jo club okochula jo ado pepe nyato penya ka jo club sani no un gadiru kuchul gato ni ndiema iwinjo manyaka to ndiema chuku to ndiema diketo wabo met godu mama 2020 to asafar wa andiwa to niketo wa godu mama 2020 to atiyo to get no omiso ober ni get okumarwa nyen stemi walk call midi call Omari uwo kaku ustegitarisha mingeni call chakidi en call mama katen korma geten maru kata geto ken mar ngato geten maru ko ko nyalo di maber ko nyalo di marach iwinjo geten mare in sure bet ni kiwo kacha idigo gupe gipesi iwinjo lerne jo piny ne nitie jok moko mok understand nitiere shows moko ma jathum kao tok chule odhi ongado gate tok yudo pesa ne gie gate koro ailano samoro gore ga noma koponi eti maybe jathum onge gi fans ahinya kata ko maybe show no kolande kata ka koth ochwe oro gima chalo kamano timore nikech jathum ogeno gate kendo mano nyiso ni kata kidonjo idhi yudo ka jabande mang'eto inyalo yudo kata ka bonsa jathume manie gate kanyo nyiso ni gate en mar jathum koro kogore noma to jobande nyalo elewa ni wan mono wang'ado gate to kowach ni eti gate ok mar jathum nyiso ni jathum nosemi deposit ne en obiro perform timiye modong' asara kuom club to koponi eti ba en gate mar jathum asara kuom jathum wase winjore nyaka kanyo mano ele winjo mai mano gima tuno diera
Nukuna ado tukua ni kwanza higani. Nano higamo oki last year mwacha last year. Koro kwa duge higamo 2025 ni. Hivi njo. Na weti chikitoni ndiema. Pida wabe. Yes. Na weti chikitoni ndiema. Tuni ndiema mkiso eriko. Ni boina. Wona go boy chande wati mango. Obi mondo wati. Mamushara mare. Wadi medone gumia malo. Hivi njo. Bro, ana bende manuti chimoko unoditi umlolongo. Omari byangi man pesa di mime ane koro donjo pesa di. Ni chuliga pesa di ma koro kom medi me ato donjo di. Bas, mani penyo mabe. Mondo gado ni mondo ganda bindo ngini kita kwa yuko pesa ni. No yoge mara. Bwan ka jo dra, gato ni ndiema. Obedo kinyi, obedo dhiambo. Kokumia bi. Ichuli miochi, mano ja drums. Winjo. Babu ija drums tiwo kumabur. Kwana microphone joche kutugo makati ot nyalo dok dagi sling miario, kanyalo koso mokidago fe ot. Nikanyaka kikimoko be nyingi town kiteri ot. Iwinjo wakona kwana fe akende. Kuruka ndiko zobe nwa grigitoni maber. Anangwa chacha diera okuna pando. Kaino agoni toni boga chula thao. Wano pesa mangejo bare. Pesa majejo boga. Token pesa mangejo. Iwinjo. Yeah. Lakini tawo ni uchopo kumatoni ndiye manyisa nya kanini mochari babu no tho. Oguchuna. Toni mochari. Chinchi kona gido ka ane gari to nang'ene mer be nyalo paro ni kona gino. Ano kamer na ningeni pachine pana mer. Anu ngigo teka ka gigo na wacho. Mondo ka dwan gi yude the reality. Adwan gi yude call live. Ine niko Imundo mar. Chimno ko paro na mer ndio na chamo ya. Tuno na wuji ni jomo ko ni hapa na wiwi ya. Bayasan gi maber ya tumi wacha diera but koro ka wona dwan ni nyisi diera maonge ya no. Ka weto poke bila ya troge. Adwa na wuog jo piny mondo winj gini live. Dago mo mondo bed machiegni kanyo mondo kura nyisi gine na live. No pod gine ni live. Ma LTN. Ineno Mombasa kanyo waneni ka gima in Nairobi ka. Kodi winjo mari. Tuni no kisani edi mochari otho. Okuchuna. Binyaka jauda kungo nyero. Atun hiyo ni kali. Tuni amefariki kwa mochari. Atun we. Kacha ka goncho marario. Tunu nisani edi ike. Iwindo mari. Eni ango ike. Enilien. Ike. Babu yangisi gimora chwe. Kuna lamo marach. Kuma tuko ginya sai. Anikana ilu nyoto inge mutoka wuno. Anya lo celebrate. That's one thing. Awu kawuni. Anikana nyoto inge mutoka wuno. Anya lo celebrate. Tony amekunga artifact vifo. Sana jamano sika vifo tomange. Bwana nuani gimiwacho no kingiyo kamera. Nika Tony otimango. Awache live. Anikana lo nyoto inge mutoka wuno. Tanya lo mor mate. To kwache ni an Brayo wuda lego. Ka winjo bwana wuo. Moyo an Brayo wuda lego. Kanya lo winjo ndiye mutoka wuno. Tanya lo mor mate. Sababu. Iwito sababu. Sababu enma. Iwito sababu enma. Doni ndiye makisafiri kwa debo idajali madini. Oleo teach. Nimepata ajali kwa barabara, nimeumia niko hivi na shughuli kwa nimepelekwa hospitalini. Hivi njo. Tojo beki tigu wiki niko rojo jomofa kwa tojo bandi nikanyo kwa tojo bandi kwa soro gido tojo bandi mtoka chia. Marario. To ningema anytime ngema make phone is either any hospital ama any mortuary. Is either hospital ko di mangenyi sana te any lia. Hivi njo. Mono ngama tugo ginya. Nyasayo mikila ngatu ka ngatu ngimane dwari mriambo mo mnyalo riambo ngo ngatu ma make sense. Hivi njo. Wachi mukone ande suje yuda jadi. Suje mara an kanye. To ni ndiemo we. Jamano riambo mangeny. Hivi njo. Ndiema is like too much. Jamano riambo. Hivi njo. Maka wuono winja bari ni Tony ndiemo tho. Anadhi mor. Nikech mane gimo bedo kolamo. An woda lega dhi mor. To kana riambo. Iwinjo. Magrasa kukelo police bongi saying is the truth. This man has been faking deaths every single day. Wacha kaona watch that please kaona to ndiye moto gwange no tho. Wana na dieri mato eno tho. Iwinjo. Wan buka ba de kumle tumetemo city go. Buka kaja tumuro fake for mare. Ndiye ma fake for mare usiku kila mwaka.
nyaka jamani fake so mare nikech deni winjo mari hivi madeni jamaa ana fake kifo yake kila siku, mara niko mochari, mara niko wapi to ken gima bero Omari ken gima bero nyase ko mingima kata minti masebe dismin ko do piny kandiko wed luongo wach tho wed luongo wach tuo mago masira Omari ma de kata ngat before milia ngat pok mondo yud ngat winjo Omari to sama ber ni eni mochari bakoro ngegi no koro moda doga confirm ni na diera It's one of the band member travel. Bokoro mano Tony Osewunda dungo duogo. Wa reconcile. Bo ngisan babana. Njeti chimoro mwan go makase loso tadi chuli pesa chande ku pesa ni winjo. Omari ya band duogo ngisan babana. Ta ine matu ne mande ngisne ni mochari. So that's what I'm saying. It's not I'm not lying. It's the truth. Winjo. But ngama penji ni ngamono gen gari. Yeah? Ngamono gino go maduogo penji ne ine monu to ndie manyisi ni ene muchari en ja keyboardist manien maton ndie manoka one luno ne keyboard ngakia lakini en kode riko jam boy mo marandere kama ndigo to slim kama ema penji ni no wuotho kode koro no winjo ka Tony koni no winjo ka Tony gosi kono jan Tony wuoyo koda an tio na gosi mun Tony orna pesa nan kichabenda ni kuma jukumu mar pesa no Ivinjo, ndiye mangisa maber ni ba anatho adi mochari. Network timo jatelo nare. Nyakora mogi mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation akeni wanimo network na waolal koso mar jatelo mara netana ka pod strong ka nikech aneno ka gik moko pod timore ka achiel ariyo adek mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation nyakora mogi kendo watemo ni wachopo ne ji kumoro moro magintiere aneno kwa ng'adore kanyo no indo nyakora mogi lakini mani luongo ni Brayo Wuda Lego mabende geni achiel kuom jok ma nigi luongo ni gige Tony Ndiema momak kaendo Brayo en ng'at achiel kuom gi mabende ne kanyo gisenea ma osemanya sana mondo owuo koda kata kamano pok time oyudore ne nitie ndalo mono ningo bedni bende wa host kanyo no endo nyakora mogi to dich mok nyal geng nomiyo bende okwaromo koro sani wabiro gi mtindo manyien mabende pod waremo gadgets moko wadwa ni wa develop to an extent that we don't disturb people from their places. You need not to travel when you are far. We just do you an interview from where you are, or a podcast or anything, you know, because the world is evolving day in, day out, and we need also to adjust. I think even if you check what we've been doing from last year or from this year, actually I can say that we are we've improved a little bit, and all these things need finance, and so the little that we do, just appreciate, but we'll be moving at that pace. We don't want to give we don't want pressure, we don't want, you know, to struggle so much or to go overboard or to put things that will not afford. So sometimes when you see us this way, just appreciate the little effort that we are doing. Now today wangi Brayo Wuda Lego ambaye pia ako Mombasani. Unajua nilikuwa nadhani venya amesafiri Mombasani ataniongelesha kwa Swahili, lakini bado ameniongelesha tu kwa lugha yetu, na nimeshukuru sana kwa sababu tuko LTN Luo Trending Nation. Inamaanisha hata tukienda Ulayani bado tutatumia lugha ya Kimombo au lugha ya mama. Kwa hivyo basi tunashukuru sana wale ambao bado wanatusaidia jokmami wa support kanyono endo ngina duga chechi ni wanka indigi jo Homa Bay kiki chako wachini Omari kidwa Ketho TV ni aneno ka indika Brayo gocho hapa ni wanyalo dhi mbele donge to kapoko dhi mbele wanyalo dhi mbele kapoko dhi mbele
wawinje lendo matin mabende wan go kanyo. Mama kiero elinga masemionge. Iwacho ni era tokigo na simu. Mato era mane mokigo na simu. Mama temo kigocho. Amiero kare milo sogo. Yes. Ma en jangolo mari Elisha Tutu. Ama Eli Tutu Mr. Good Time. To ma kidwa do thuma mar temo kigocho di star aboro 60 star 417 ash. Ma wane LTN. LTN ndio iko na mambo yote. Mopandi nyenyelela. Ba. Ba ngomo timore. Network mara wifi modi pin. Obedwa stable podo kanini maler. I work on get network ni change on tie gine ne problem one code poni. Oh, ungi problem. Chiwinja. Ya winji dhoni pokaketi nejo peny kidogo tu. Pokaketi nejo peny. Konya code bundles bas. Konya bundles. Ami bundles. Some number. Akwara ba augo. 07 we again we atiyo gi app ngene aonge online aonge okayaw simu kayaw to jidhi chendo ok wadhi winjore bagine we aorni aor kaka M-Pesa ora M-Pesa na nyeo data matina alafu agocho ay we aorni kanyendo enter phone number 07 45 45 50 45 50 99 6 7 67 7 9967 Daniel Kingo Daniel Kingo kore ka paro ne pesa mana mi uchincho dhi nyiewo go yath no kudwoko na bwana un ube abegaro de gabi abi Mombasa kanya mak gira moro pesa yath man nyiewo bundles aneno ka intie but ok stable nyiewo gine nyiewo bundles ot na neni maber. Yes, koro nyakore mogi hapa ni winjo kaka bipod wadhi ma iluongo ni Luo Trending Nation wan gimora mora wanyenyo elela. In fact joluo kaendi kata jothumbe wa ma joluo ng'amoningo gier kabisa en Omari nikech Omari okwach gimoro e ng'egi. Omari will say the way it is. It's only that I don't know what is really happening or who will actually enlighten these our people, because you are trying to tell them the truth and you become an enemy. So, you know, and it's my nature, man, you know, I can't hide the truth. I can't hide the truth. No, I can't. Like I've tried, but I can't. You know, everything, like I just put it the way it is. We're watching Amunu Bire LTN and Mariambo talk ni an. Akonuga pele kaka LTN no biro. I had, okay. Man, okay. Ano kapango munda team gig madhege media and the rest. An gimono meet na nen arts. Arts ne no miyo awenya katija manatimo. Tony Ndiema can tell you, Genya Wenyarodi can't say this. But now, when I was frustrated in Nairobi and I was trying to reach our media personnel, by that time it was just Simi Kenya, we had Mzuka Kibao, you know, wana nitrejo kumokumaku engineer to the ko angla to
ok gidwar nikech a moment mise wacho tidhi chwanyori gi ng'ani idhi chwanyori gi ng'acha, and that is why I decided ni nikech sa jogi mondo ketna gini Kamzuka Kibao be kidhi to kidhi wuoyo ki ijauri nikech iwuoyo Kiswahili simi to ok dwa ndalogo tinde tane ok otemo ndalogo to nokodwa ni ogwarore gi jo Angla nikech no feel ni mane industry. Koro an nabira wacho ni an we kare koro kuma jogi luro wachone ema kora tim. It is good today and I'm the founder of this thing I can say. Ji mang'eny nochako wuoyo but na talk moko moum to koro ko umgi to onge pogowa gi mainstream. The only difference ma wanyalo bedo go maber kabisa gi mainstream nigi chike mang'eny ma regulate you ok nyal dhi mainstream te wacho gima Germany wacho ni mano mainstream mane. And oningo bed ni wan kaka koro jonage wa appreciate ineno kineno kumari gochuni, and I don't call people mondo mi amosi ni akene mondo waste ni time. Man ka gochuni to there is information madwaro kata wadwa wach tich kata bla bla. I believe ni mane kaka temo. Tagochuni amiso kenda kone gi matemore to kona ne yati ino police in DCI tamiso to ka wach moro timore to jabiro ga ira mwago koro kawuono ko timore ne to koro an police and DCI we winj wacha mar Brayo Gudalego. Brayo Gudalego. Brayo Gudalego. Brayo Marwa. Brayo ine Gudalego. Brayo yaye. Ine Gudalego. Brayo to ikete. Brayo manu nyathini hawa. Brayo manu nyathini. Adwa tango ne jopiny poka ketie ya moto. Adwa tango ne jopiny ni mano nyathini ya kik igol jogi angne wachi ni Mario pando ang'o miyo kanyo ti pando adwa ketie kita nyathino nyathini miketo dedolina maketi ang'e gima wachi dolina maketi maratiti winjo maber ma koro mari winjo koro an kakanu jambo nongisa kamano watego tich mamlolongo nokochula mina kiwonda nyaka ni en jambo ni mochari bunu watieke kamano iwinjo wadhi tich mar ariyo iwinjo okwongo get no katarwa get nen majo Blue Ridge Majama le pesa nyaka Blue Ridge nimbeita Rusinga Blue Ridge ndalo moko nagoe Zangalewa anyalo para ang'e Blue Ridge koro wan Blue Ridge bita Blue Ridge bita ng'wejo wok jidhi watbeko wajati tich ma Blue Ridge okuwo kodwa iting'o ka muofu ni kumomo imtoka chomo ndhiwa nikuma ndhiwa nitie ndhiwa ng'eyo ndhiwa gweng'o jode ndhiwa gweng'o gendo tipo ndhiwa ng'eyo kori winjo gweng' Jacksongo bas chomo ndhiwa wachopo ndhiwa winjo kacha kwaneno bouncer yote maro manin beat iwinjo makacha ke mar joka to entrance iwinjo entrance mar nyaka joka koro joka ne Christmas ne akenda ni vuka mwaka ne vuka mwaka kanyo kone nwavuke mwaka crossover crossover majoko no ne shera kia ne gidonjo mna pople ne adonjo i club iwinjo no pong kama koro mo wan wachio yes koro mogo kinyi wan mojo chogo wachimo ndhiwa wacho ponjewa mopogore tich madhiwa okuwo kodwa to ni oriembo to ni nyiso wan won klabu wacho ni gi oro ne pesa ba
wengi sige mora yeah winjo ni mtamo pango babu enteje mamanya lo paru ni neno Javan maka judo gimomi wero Javan maka judo ni mora chiel ngi gimomi yo Lako nenga matujiri kodo ni miye pesa negi kanyo uti kanyo oye mondo gore mondo at least obando chiemo maber mondo bo chiemo maber na kita gini beno kuti mwana ka change iwinjo wani to ni ndiye pa ma enda ko gore njo ban to ndiye masafa kuru use travel kwa move udi chamo chiemo hotel majamo kudoge ka kuchamo lunch jamo kudoge ka kuchamo breakfast iwinjo udi tegemea hotel chiemo hotel uchame godhiambo iwinjo jogo notimo ipotno margi ndio kwatamre mano keni budget ma chiemo hotel ma kudi kole ga chiemo jokla yes ka uwijire ineno wachopo kuno toni ndiema bangteke teka shukama toni ndiema nyinwa no club o watuni di oro ne pesa mate ndoko oro ne pesa iwinjo baba na ina mayudi mano ken ki maber babu jomoko jofa tijo tumemoko magore nyaka njo band make gimondo winji maber iwinjo Winston ni ndiema sandi gocho nchiega nya sa uchele sabiru morutiro gima tingu kandi goni iwinjo toni ndiema gocho nchiega sauchi biro marutino no wach snare chego luonga chiega ne konge en gi namba chiegi aga kumende namba chiega iwinjo ana ni story ndiye mara chiego ken mon moko mohero ga mora na randa kodogo i town go chiego pogre iwinjo chiego ken mon moko mohanya muwuto kodi i town kuchaka kodwaro mugucho ngi seche magidwaro ko mingi mriambo meke go tuna faa ko na limit yake mke wangu awachane na yeye kama ni kazi yangu mimi na yeye anafaa deal na mimi miki vyangu unasikia mimi aliniita kazi yeye mwenyewe unanisikiza hakuita mke wangu hata mke wangu kujua kama nataka kufanyia kazi Tony Ndiema mbona nimefika saa ile ya kudaiana apigie mke wangu simu saa 6 saa 7 ya usiku kwani yeye ni nani Tete ko beno bedu guchiege ama keni gidaka makita kuongeza kwa manobe wakia to keni goti sawa ivinjo to konge goto bewa ni sawa ivinjo sasa venye alikupigia bibi yako alimwambiaje na yako ile ko goto ningi za ba ni maika kado ni woyo oyimbre in maber to be nginga mawuyo kodini ni anilunga Tony Ndiema koro kwani ko miyo nyingi njayo da Tony Ndiema ko nango chega default kode ni lunga Tony Ndiema Tony Ndiema is just but a title jama no se pudo jama no se rumo kuma koro choponya ka mihanya ka instrument you are finished iwinjo Tony Ndiema kan ngama be Tony Ndiema kan go pesa dira manya sai ko wachule ni go pesa nenda kota menyewe adira ko simriambo adier nyalta menyewe ma kota menyewe dong Ramse Dr. Tony Ndiema nyewe adira ko simriambo very true dowe mano kipo nyalta Tony Ndiema nyewe no Yusu mimi umak Tony Ndiema kuno atiyo chocho de ilungo nadi bara ya nini Kagundo Road akini lungen just kato hizi story la madeni mimi ndo mak Tony F ivinjo Oni hapo kulipa madeni mano koroka kuano ni Tony last year kende ivinjo mali last year kende abando Tony slip for day minus 300 mno euro na mano koro ko jua mwaka Gundo Road makoro kekta kakwa nyalo timo utero all the way to Dadora asifu wanadak dando nikanya makoro odi wuoyo kodwa majom tokni momari neno kata Mombasa wuoyo kodi kandi goni Tony ni orit kama Tony ni gideni maja sound Mombasa ka Tony ni gideni maja instrument ja snare ja drum set Mombasa ka bede chuny kamera we kamera ani tu kamera e kore kiduoge chuwe ero kanyo iwinjo ta anuka luola nangise dira to nitaka domo wacho nyoro do ngiso chiega ni amenda kwa DCI ana na pen aninda ka kulizo DCI kwa mapa yo ya some police kanyo be iwinjo ana na pen jogo ile time tulikuwa tunaandikisha na tuli kwenda kazini au ma DCI walikuwa no na in fact Tony Ndiema hawezi kulipa ya jupia tabaki deni na wao na utakuja kumsumbua kwa show sasa hawezi walipa that's the first thing
tawaja diera kuna riambo disema tu usiku ngiso jaoda ni mimi ni saki story ifike mbali yenda ando mbali modo anodhineo umari vinjo bado sadi kitoko makani watinea imima konfika inene niyo tandamano inene yani adongane manengi midi makina disebe ne mabiyete gui ali gitim tracking mara ni atoni ni atu mjamaa atisai sifai kuongea Brayo saa hii acha tuwezi kidana disai wana nini wanasijua wana ilongna kitimango disai timango gi search number na kumantie gitraki wana kutrack Ivinjo mari anokakuru. Yes, it's the truth that maybe there are some laws that I don't know whereby when somebody handles when somebody has refused to pay you, I know there are some laws that you cannot follow, but what you could kikienyeji. Don't need one jemora cheno we cost to like na no makonya ka sound majogo. Ivinjo. Eno dika don't you go to lebo do konjogo sound gi. Tony kal last year kende abango Tony Slinge lufade minus miario minus miade. Yeah. Ivinjo. Tatia mukalo. Kwa mwoyo. Ivinjo mali. Yes. Mano 2020, mano we 2024. Ivinjo. 2023. Luadio chocho ilongo ni area Magosiri Junction. Jana kena Osiri Junction kujande. Yeah. Babu wadugo dada. Ilongo ni season club. Kol magido chinga day. Yana kweli maana nyalo kutangisi nyaka ngise mto kama no haya boti ko domya kama mtoka no tamechulo no haya mnaku mane kwa timu go felo then mabodi nyaka jo mtoki ni kubongeja mo ndikidei hivi anyala nyaka kutoka namba plate box kama no tigo kwa the area Magosiri Junction con hivi jo doni ndia madomi wasling miadi going son papa na uchoto di maraj Omari dakibedi shot di maraj ni donji stage kaka star ido donji stage kaka inda ido donji stage kaka ema okinyalre accept your upcoming. The only title that you have is your name Tony Ndiema ivinjo joka jo fans mabiro mieliga Tony and upcoming Tony sani kanyalo watu sani okeni kaka kichonja jamani sani and upcoming jamani uselwa Omari ando kawundi Tony gimodo nganya and title mari nyingi to we apart kata ko winja kata konena we apart negisani Tony ema chien wadi kwa bichuchi jo ndego ne bull moko magnya jo matende dongo masani nika elisha totoni kwa dit mo bazoni yegi matoni no nyisowa ni onyalo chamo title mar nyinge ma eno struggle mondo wanjo bandi kwa indicate sani to ruwani ndo kechi wadi no njo gino no struggle onyalo chamo title mar nyinge ma nyinge no sani ri macha sani mo chamo nyinge no Tony Ndiema onge gima Tony Ndiema ndiko maber kata Tony kidi video ka Tony go live performance jamano wer kanga mide tawache live kundo okuna mer ni Tony Ndiema wer kango Tony wer kanga mide heyo bwana tuwe mia bwana kora le no ananyukira na mide yo to wer nango ojane ya onjina kaka Tony watu kama ndiko mara tunga chial kende ma one last time no be stage show mangenyo ndo jamano kukosa o stage kuri chiko yiti to geki mabe imindo ini chiko yiti ngumi chiko nyiti wera ne bwana ne chiki winja kaweri owerunga ichiko yiti winja owerunga bwana Dama kama title marjingi kakano nyiso wacha ngi motimu bwana cherba ilga kamera that's the reality ivinjo anacho the reality bwana hii Tony Ndiema kadwa mata odongo tono dwa goya omari beni simala chi ivinjo anisine ni makamwa ikabena do usosneani na choko kumbasa kadi kuna ido kama marketing yenye marsnea Matenya kangamedwa kwa osneani kisilinge lufaburi 18,000 hivi tunanyisa kwa order man go inside dawe au watu wamekuja sana kwa nyumba nimechange mind kwambia osnea siuzi hivi njo Omari kabena ningepei haja mari usogini ndikonya si usogini yeah hivi yes
na mi jamano respect kapa ne ngama deserve respect. Yeah. Kuma Tony ndiye mucho nyaka nja order nwach gini. Gima kata ono wono dak tamen odmenyoni. Adi duoko gini. Yunjo mad. Wada di duoko Tony ndiye magini. Okuna luore. Adi duoko ne. Lakini Omar, count from today bakuyo kodi ni. Yunjo, count from today. Tony ndiye maana nyanyasa watu akidhani yako sawa. Yunjo. Tony ndiye masani kata Tony okuna Maria wondi. Kata Tony pesa mang'eny, ada Tony 10,000 digimoro. Tony ndiye mayoki Lufario muno mi wabangsho muno wa Mombasa ko wondo wanu duso nyaka puodho babu yani ochopokoro kuma jathum nyaka duso puodho mondo chuljo band mano benga mabie tiyo do mano ngamora angen Tony chulo madeni angen mtoke no mark weta kuno market ni sawa ko no mark to be wakia Tony ne boss gigi the beast no ngin the beast ma ko ringo do e panen ochogo president muruka alo matin biro yinjo anyin to kalo tanye opika haya kahaya no gogi bendero tame chulo kora paron me di pesa mimi kama deposit me kwa moko matin to mudo chul kodo gik moko tie e moti kodi chulo kutoka nigo amoti kodi timo gik motimo yinjo tanyi se kato ni ondelea kitabu ya moti mombeleka anangina wacha diera matako biro manya no dwaniga athoga diera jamano onge kuma jamano dhiye odi dongo chamo title mar nyinge to nyinge bendi di chamo for how long sanino wan kodu for example tulikuwa na huyu the Tola Jenzi Tola Sani tunataka kujongna kuma sana jinonge Jenzi Tola sani jiwo Jenzi Tola diera sani kodu mtokula ngapi the same Tony kuma Tony belekea duinjo Tony ngamne promotions machon sani ndo ndakuta promotions duinjo Tony no ngadi ko Tony kwani Japan maka judo versus Tony Ndiema Binyaka jogo watu adira onge gima jamano wero jamano stage olosne stage machama kama president ne bire ya arena no babu Java no go to makidio ngi live no mar Java ne mo post Java no go to nguchunya di chia Tuno siko mna ni chiki kimi ndaka weri ichiko itiro gimimi to beko wero onge owero kikelilo Anki manyalo ngiso ganda ngi morachia iwinjo uoge jo piny Tony kora ma number 1 for every Tony ng'eny ibedo specific Tony ndiye ma wudo kinyo no bende golie oketho nying min gi nono itaon iwinjo oketho nying min gi nono okinyenu ama Tony Owino anya jiketo Tony Owino Yan maybe moko mawaya ya matino tege munge Tony Owino lakini madogo nge Tony Ndiema Ningu mara Tony Ndiema Tony Ndiema iwinjo en kora number 1 iwinjo Tony Ndiema en mikora number 1 komjo tumbete Tony Ndiema gimobergo mabenga lusifwe irwakroke number 1 kuja kainjo indagiri Sut jamano kodwa ngosuti bo paro jamano dipolo odi wogu mala ikini mai polo lakini yenge tabia majamano timo chien mar katen ongo kata ja chien nogo iwinjo jamano ngo kata ja chien iwinjo na what nasema hivi for every successful man for you to be successful there are some other things you need to leave webedo ngama mkora hivi for you to run a company You cannot work with people who are lying from you like the same bill ibeni riambo. Mano kampuni bedo ma wakora lelo. Second thing. Tony ndalitenda loma okena wondi ndaloma to niti ko do road wodo Kenya. Ilunga road wodo Kenya bulldozer. Ogenya wunya road. Ban bo de wuo ko do nyaka awacho anyalo pachimna nadonjo ka Tony Ndiema ogenya wodnya road bulldozer kod felo ogene management mamake iwinjo Tony Ndiema sipo miki kama management okosone mara amefanya mara otimo mara huyu pia anataka kula kwa YouTube channel yangu siji mara huyu jamaa anataka kurani vitu zangu tokene kama ano sani jamaa dongero ogenya wenye rudo ngibete dongo chamo kende Nalo tena cha YouTube mado ni Ndiema. Kwa sababu Tony Ndiema ndio chonja no kwa pesa mno cha mugo YouTube de masani umiomeo. No. Tony Ndiema ndio choka. No. Iwinjo.
jamano mo wan wangen bahas ka gatwe chieme maber iwinjo bulldozer ni makata ka chot bulldozer nyiso wan baba ubende uneno gwangu to di maber mano ka ji wuoyo ga to ndie makose ka udhi to go seringo sedi ono ke okodo ke ta kuma gike ninde gike mag tich. Second thing, Omari, love your things, love your properties of work. Iwinjo? Yeah. Oni ndiye madakaza mtu mwisho yakoro chako manyere ki keyboard. Dakaza mtu mwisho yakoro chako omanyo drum set. Dakaza mtu mwisho ngideni kila kumja sound. Konya kopembeleza jo sound kimulokele sound yakakujua mati kwenye ka sound. Yeah. Iwinjo? Yes. One thing, love your properties of work. When you love your property, kiro queen ma teach. Babu yidi maburu. Ana hero kuya ma teach. Wumi nino snea na mako ni kichango. En kuya ma teach. Iwinjo. Okina mako ni akawa nya droga dibedo. Akano ne. Iwinjo. Yeah. Monokoro chite mwa remoto biruti chande. Ana biyezeni baba na kaugiri ma teach rodigo. Anigini adu kumuganda okamaku gitoni. Toni ngiso jinani gisilenga 1,100. Mbiambo. Tono wacharo chagira. Yeah. Toni kweni gisilinga 100. Toni ada itawin 10,000 na. Kumisho tema nyalo kuwano. Awinjo kato na wachoni no chulo na fare. Toni no chulo na 150. Iwinjo? Yes. Manoti chite wa. Babu ana walk ana dak ngom. Omari. Kan 150 ibo danto toka ngom town hadi Kahawa West 150 zantoa. No. Mano na medo pesa mamara mamalo. Muda aringi atiadia tichu marito ni ndiema muda bo chula arika hapa pesa chaduo kumna gole. Iwinjo. Mane 150 makudu na. Second thing, awijo kato ni ndiema wacho ni no oro na rent mari silingi rufario. Babu, Nairobi ntia odi mari silingi rufario. Kata kibira sani jo upgrade. Ongea odi rent mari silingi rufario. Iwinjo. Ongea rent mari silingi rufario. Yeah. Iwinjo. Omari alikupenda daki Nairobi na daki ukawoni natural silingi 2,700. Iwinjo, elifaranya nyalo chulo rent na. Okina kitire ngima mamalo. That's where I am. I don't know where to. Omari nano an. Iwinjo. Yeah. Watu wameni employ kwa kazi zao. Yeah. Iwinjo. Yeah. Daka her kaka anga mu employer atimu ni boss na maraji. Aume koro boss na tutim na maraji. Omari mimi nikiwa Nairobi nilikuwa nafanya kazi mambo na furnitures management. Nilikuwa na manage furnitures. Yeah. Iwinjo. Ukaito kutiyo kila ngatu tingo fundi, otingo rangi, otingo sandpaper. Iwinjo. Joko kwa kikunogi, dozi ntijilo bodi mbele, kakidwaro. No. Ame tuwa nikatubani ongegi mo joko neno ngo kinanga tuneno ngo pese. Mango zote tia timera kama ni Brayo. Brayo amejaribu sana. Brayo ni hata kama hakuna pesa yeye utongata kitu kidogo hata 200. Mocho nya kadonye kufuku na bagol mamara, michula boss na bachul jogi. Mrocho dinadi. Hotel. Yeah. Makapendali Omari kabina Nairobi ni datenya kumnati. Joko ne do misite. Kata Mombasa kabibu mdanyisi yeye mbaye wacho nino. Iwinjo. Boko na eroka mudacha pesa nato. Iwinjo. That thing, mano second usapende vitu zake za kazi. Yeah. Unasikia? Not the last minute. They got order demand bono chule 80,000 to donji stage sa beach. Kwani olokre inda. Olokre inda. Ama moto ginda ni mie mondo lake o engi lake moro ni ba ananinda. Ikono donje stage side. Ha? Ati? Ikono donje stage side. Donji stage sa beach sa ngwen. Yama muse hit. Yani no say hit. Karo kaja hapa nuonemba donji stage sa day glue latest. Doni ndema donji stage sa ngwen sa beach. Odo wero njichi kiti the whole night. Ichiko hit tongiki miwinjo. The whole night. Owero njichi kiti. Kata kenye tu mo hit no gono. Maji omonge no bo chamogo. No, we don't do that like that. Doni ndema senda kukweni nyaka nyamurabu. Mano chiege mokuongo, mano lean. Da kuweri kata. Dem no dango no ngiso wan baba na. Nyako ni be, nyako ni kena yude. Sani kita weru nyamurabu no tiende da kutiek. Wamie nyaka climax murukura twist jo miel mang'eny. Ower matin to thumo dhi mbele mang'eny. Bwana Bingeni. Ndiema Ha? Nito ni ndiema? Kata mikai no gono. To ndiema nyalo wero ni chorus lakini mondo words madiere kanyo la lefu. Kora kani mikai no chwanye kune.
Nyamurabu no be wake no chwanye kule. Kama kwa pamoja ni sawa. Mama margi. Kama wako pamoja pia ni sawa. Ni yao. Ara ngisediera. Magutu me murpo betoni nego wa so. Babu ndenda lo maketa kidi video live wago gutoni last back before kefa giriodi. Donge kefa makosa ni drum set kainda. Kefa nge. Kefa nge, kefa usiep. Kidi like man majogo nego krag live wago mojo ma banki fa wacha kwa dugo train kitoni keto ni goto. Babu isa Nyakora mogi sound no lal kanyo we ket sound kanyo kikbed ni wawuoyo to okuwinjwa we ami jatelo ni sound ba winyo maber methe yawa we I change battery igen itie kona battery nikech in mabor koro battery dhi mang'eny well look bitte babu wetango na aneni look kuru battery mondo mi winjwa maler nyakora moge a lot is involved koso ya kizungu to makoro siepe nadwa notera loka ne bro wacha ngo loka ya ka kizungu baga kama evolved koso evolve Nyakora mogi adwa ni yudo gigi makare mana kokalo LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo kuma mopande inyenyo elela mopande inyenyo elela mopande inyenyo elela angeni kuru winja maber nyakora mogi kaka winjo kanyo no endo nyakora mogi mapoden LTN Luo Trending Nation pod wan kae de chel kachiel gi Brayo wuda lego Brayo and ja drums Brayo iseduoge yamo piyo LTN watime chap angeni giwinji maler ambe giwinja manoma Kodi winjo mari koro gimana nyalo wacho iwinjo daka wach na ng'eto ni ngema mang'eny but the period is masebet gi Germany Germany to Ndiema is very hard working person but also is the best joker best liar iwinjo to Ndi na wacho ni kama nyek mnogo no kinyoka kato Ndiema mshahara baba jadira nyek mnogo lo kefa akia mshahara 500 kitu mingi iwinjo idwa nuko lakini idwa sumni to be pesa no kan yude full mokingi sini babu ma pesa moro matino don kamoro amanyo aguchuni iwinjo so isaura diera ni kanya mwadhie where we heading to sani to mayua wataka osnea maka benan ge haja nado okuno mari aonge shida mar pesa ingo mari pata customers wengi sana madu msugini madu nyugini mana area Mombasa umati area maginyali Nyali kumaja hote medak iwinje kabena do
usugini digonya say do casta digonya say usugini. Yeah. But I want people to know that we don't take people, we don't take their things because we want to take them. But is this person ametupeleka ayenda ametuforce to fike that level? Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Hello, Nyikwara Mogi Juang. Pole. Okundi Nyikwara Mogi, ngato ngikwargi. Anta Nyakwara Lanko Kukiro. Joga nyana. Amoso uno kwe uru. Majos mako chieng. Munena ni majos mako chieng. Awuod kano kolwa. Awuod kunya. Awuod chieng Karafael. Awacho kama. Sani kora wakwayo support. Ngama support waonge. Uleng. Kango kwa wacho to ni jothum kwecha ahinya. An upcoming. Sekwayo joma sekwayo support ngama support aonge. Giling thi. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Mangiso ni Luo Trending Nation okelo no gimoro ni Luo Talent Search. Gidwa ting'o wa malo kaka jothum matindo mabiro malo. Akwayo ni utudruok Omari Nash, umiye Omari Nash support manyalore. Unyalo miye venue, unyalo miye mede pesa moko gidhi chulnwa godo audio production. Samoro be nyalo amua ni ng'amo werni mamit bende nyalo dhi timone gimoro ni nyalo chwade production, audio production michwade video. Nyiew ne kata gige band mar tich. Joluo wa support reuru, wakonyre uru. Ana Jos mako chieng. Nasewero wera achiel ni YouTube. Pod subscribers gani tin ni piny. Inyalo donjo kata ti subscribe na. View, iwinj wenda no. Kiwinjo wenda no bende ikonya subscribe na. Indika ni Jos mako chieng, mana kaka inene wi TikTok wi maloka. Idhi nene joka nyana. Konya subscribe na utinga malo. Korka piny, korka chako. Pod aonge thocha malich. Konya. Uwacho ga ni seche mwa piny kama to wabolore. Kwa sitingore malo to wachaji. Konya. Kacha idong en kinda gi Nyasacha. Batan gi chunya tang'eno ka changato. Okanyal changato. Kori ni konya ng'ama nyalo konyo. Kochuno nyaka konya kata ne nyalo konyo ng'achielo. Ma piny. Kikonyo be donge wako manero kamano. Wadhi wa support LTN. Oting LTS malo. LTS en chenro mokel go Omari Nash kod LTN. Heru kamano. Kiwinjo gima wacho ni kodonjo ni, donj na YouTube, subscribe na, like, view. An mane dhi konya. Heru kamano joka nyana.
Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Unafanya kazi au lipwi. Na pia ukitumwa pesa Anthony no oro na slinge lufario. To pesa lufario no oro nano. Nini show mnu adigo Tony odi BNB mo chulo 10,000 an. Yuto. To chiuna nyalo pa maber. Aparo ni te picha go moto ni ko go pichi saving maduong. Den go gunde. Masana njono dugo magune go gunde nyo chanyota kandigo. Aku mako gunde. Gimna kishere kyaje kana kicha go gunde. Ruma go gunde ninde, gunde geni bi lima to ni ndema ni tio gunde ni side machielo. Mbona enda ka mbona au mako ne ango. Ochulo nu 10,000 kumuninde. Okuchulo nuwa. Ochulo ira okochulo nuwa. Wan kumun waninde iwinjo. Per night 92,000. Iwinjo. Apa ndinge desk humanity opposite, there's a building you could just opposite. Ange. Per night and 3,000. I don't know come on 3 or 4 or 5 and 3,000. Iwinjo. The way Chiengno Shomuno go Bamburi is a show that has never been beaten by anybody about the place. Yes. Shono po majininga binakaget majopo mama kusweto mielnya kawoko. 3 days. Alafu ku travel gutoni ndiema msela nyusa waber ni baba pesa podonge ni pesa uwoko. Pesa poko uwoko. Babu gine megi ngado gate. Yeah? Pesa poko ikanye. Yeah? Tony ndiema we will kumago. 3 days out of Mombasa, you're going home. Gimanya no konyo ni be waido kama ko mto kama rebogo bolwa. Manege mnodi ko dai ot. Ango muno konyo no yudo ka ngomo luar bwana story ni me. Mto kama rebogo luar. Makoro kaina ni bahati yako, haraka yako ndio bahati yako. Inyalo ngisa jawdi adier pesa wachula chata nyoko domo go boko banda ngwen moko ira biro kodi ot. Babu no konyo mogo. Omari no konyo mogo. Area bari mkundu kwande iloko ni mkundu kwande ama mkundu wango. Mtito andei. Mtito andei. Kanyo area no. Babu mtoka no luar mar mogo. Den mtoka maduong. Ochu Genen mar dola mogo. Babu no aje baba na. Ngane nentie ilonge nadi. Ntie manager ni ilonge ninga muruma muze matal muze kama digoni. Mano ngao. But okay yo akono okay yo. Ntie manager mo matal muze ten orero ko Google gubira only orero kali. Ngane ne benchik enentie. Benchik nyalo be witness na. Iwinjo mara kidwaro nyalo benchike. Babu ka benchi ko kwanya ka mogo mar ingeji be no ngeko woko ni ogo gurungu obene no ngani koro kanyo ma be oluoke to ndi mo luoke ba no iwa joni benchi ko tima go kiuya okawiji ni awa tani benchi ke be kwanyo mogo benchi ke no ngani ko digi to ndi ema ko di bedo ma fine Mombasa iwinjo babu wachopo Mombasa wani mwa chakwa ka pesa ka kwanya lo chiemo to ni boss sana chiemo maber ni raha ni stare ko di swimming pool ginya ko mro kel wakawuno mai obisho mar kinyo moro machielo chako biro to wan wawon wane ka joy ne ntie joy masani go backup kainda wan wachanga pesa zetu tutoka na Nairobi tuweze kununua chakula tupike makata pichego manwa jio chiemo kedo wan go and kijaka pichego nyaka sani iwacho ni un Mombasa totoni loko nyiri biro gode show. Mana dira kwanya na riamo. Kata kwa anyiro jimo wan magone gin promoters mage. Bwana ma ko dero bwana ka kuma spams ne nitie tanda. Spams to injo joma go promoters. Hata masila ya kazi hawezi wakaangalia. Omari tulienda Ukunda. Tunothi ni room abeyo, wanoterwa hii room ko majose ndumnyaka spams ni nitie. Hivi ndio dingi hapo ndo lazima mlale. Koro mari nyisani manongi mama mane. Mano dogu mana chai, fasting mana chai. Kata kwa tuni mwonu kode kini promoters no change wa left right go. Yeah. Manonga chai. Yeah. Wani odawe aundo tandamanya lo ninde kakora bia nindi spams majose nyamre kakori ni son kanya mwani ndie. Does it make sense? Babu kifumoko majose mebe jojo mekatu ndema timo kumorji. Wani manu walingi ukwogu, wancho bandu walingi ya ukwogu uo. Iwinjo? Mawinjo kaki sifa i radio ramuki.
i radio TV, i radio mziwa. Ramogi TV. Ramogi TV. Iwinjo. If you cannot love somebody that is working for you, then who do you want to love? Who do you want to work for? Koro, sani, iwacho ni duoko ne Tony Ndiema seneyane. Aduoko ne seneyane. Odho chandre kodo mabende ok mare, kama bende ok wayo nyaka, meno bende kuro luor nyaka. Koro kinyalo semene kumosaya nyaka ni babana, uwuonye ka gijaoda mondo uwuo koda. Osaya, then what na decide. Adarito DCI bende joma wigi tiyo. Gan gi dimna iluongo nadi, wacho ni iluonge nang'o? Tracking ni wach ne gini. Eman oganda pano uneno gine ma jo DCI koso tich magiti ni gitim na gine ne. But in fact be okna simo simba. Iwinjo. Tulikosa ku understand yana between mimi na Tony. Iwinjo. Awuoyo gi Tony maber. Banyiso ba ni orna pesa na min go kata orna matin ngati nyiso go adiera baba na an go pesi. Iwinjo. Wanyalo timo kama ni pesa go matin ama bi konya tich at least gane ka tich wuok maber. Adi mi pesa moro amidi moro chande. Iwinjo. Dunga ka jiwuoyo. Jamano nyisa ni kadi kwa dawa madhigo gino. Koro we dawa no kiko chang dawa ni obed gini kiko dawa kiko gino abe. Gini goe. Gini ko koditi dawa kan goe. Iwinjo. Dawa ko koditi. Gini ko koditi dawa kan goe. Koro iwacho ni we akan gini nikech kopone odhi tich to dawa madhi goe. Dawa madhi goe. Koro dawa chande kiko goe. Bet kode akan nego. Ngama ndigoe na duokne. Koro Tony ukoni ni oseyudo ng'ago monde miye. Oko duoko poko nyisa eno nyisa siko bagwizo jaoda ni ada hiyo drum C yangu. Yaani osechoka kuoko mathoki. Ni aona hiyo drum C yangu hata mimi mwenyewe niliomba nikasaidia nilipo. Okno haya Tony Ndiema no kuwa gino ko chulo pesa club. Makipati no haya. Iwinjo. Tony Ndiema yiwak ni wach 20,000 tena 12,000. Ako chulo 12,000. Today ni magijiman go to kalo 12,000. Ani snani ramo chunya mama kumen ko ntio ko yue. Surely, what did I can adubinika? Okay. Gini mito ni duane green watch king. Gimina no kai niyo tandani king. Tony Steto. Oganda fuck me kwa. Katubendu kuparo ntono timo gimabe. Penja ne fans giduo kane. Tavyo kwa liku Tony Ndiema. Openja kaduoki to penja. Tuwapenji repenju. Tuwane at the end of the day, who will win? No order message ni baba na chemo one day you will beg me and I promise I'll not answer. Kiko answer han. Okadua nyasai man malu ngiyo. Imajamano setimonwa. Iwache ni dua interview achiel gi Tony. Okaluor. Iwinjo, okaluor. Omari. Ado nikata Kenya lo connect kitakisani. Aldi ngise live. Na ngise no ngise mudo bioka usnea mamare. Iwinjo. Owe play kwa polisi. Kwani chengnati nadika uginika polisi. Dongina kawiti. Siku ichukua kwa polisi. Anu wane mabel ginoka kwa polisi. Kuno luonga na dia tine ginoka kwa polisi. Tony Ndiema kose ngeno sepai ginane deni magji. Ojuno Tony Ndiema dak goni team. Oti ngat machilo mundo goni team. Surely what the dark nadi. Watch mogik ne Tony Ndiema. Iwinjo. Kimanyalo ngisa Tony Ndiema ankama. Iwinjo. Yeah. Anami jamano heshima ka boss na. Iwinjo. Beba Tony Ndiema kinyo kwa kokoni. Ina kwa nende Ndiema foroma ipolo malo bende ongeke kwa wange pini koni. Yeah. Lakini the reality behind the curtain is a devil mnyambeni. Jana wano NFC moro kwa ngozi ya kondo ni fisi yule amevalia ngozi ya kondo. Tony Ndiema is a devil. Tony Ndiema is a ukachana na devil. Tony Ndiema ni fisi ambaye amevalia ngozi ya kondo. Anuoyo. Fish odete like the Bible Benjamin kuja chimchala keji the Bible says the Bible inasema aje when you lie you're just like your father and who is the father of liars ni devil. Kono manaje manya sinja chiyo. Koro ere ma Tony Ndiema is a fisi. Tony Ndiema ni fisi. Tony Ndiema ni kondo yule amevalia ngozi la fisi. Ni Tony Ndiema ni kondo ambaye amevalia ngozi
Ilo genadi. Ni fisi ambayo amevalia ngozi yako. Maana kima jamano secondly. Winjo. Jamano. Jama mine no jama chela mine no. It's just like his father is the devil. Who lie too much. Kila siku Tony will fake. Omari mtekenya kapichi ni moko anya luma nyeke WhatsApp side Facebook monda ori. Tony ndiye maneri ambe njiro no ida jali. Ajani mani mno yudo mummi le uchichi. Ajani no ido kwa didala. Odugo ndi odiko joge mcheno no nga jali. Ajali mani tena tikata chukuta no kizuma bela ani picha. Unakumbuka kuna siku njema ni postpone jo dala success kupata jali. Yeah. Mungu ilipata tulikuwa tunaenda nyumbani. Hatukuwa tunarudi nyumbani. Tulikuwa tunarudi nyumbani. Hatukuwa tunatoka nyumbani kuja Nairobi. Tulikuwa tunaenda nyumbani. Unasikia? Tutoingia mali akafekio kitu mwenye gonga ni mjamaa wa pikipiki. Which haikuwa jana niliua mtu. Hata Tony ndogo mwashi no hinjira no onge kuno hinjire. Hivi ndio ati niko hosi. Tunoponya kugunde mriambo, ugunde bena riambo manaka en. Hivi ndio makado kundu ni complain juzu gundugo na simu ni baba na kefa nyinga. Ogunde riambo na yatinya jaman to riambo. Tibena na din jaman to. Tori ya Tony ndiye. Ogunde no wacho no dhi maki nikech wuoyo marach kuome. Ogundo bi maka. Winjo mali. Okidwa apologize. Okidwa apologize ni Ogunde. Winjo, why should I apologize the truth? Ogunde mwenye anajua. Nikono Ogunde ne owe riambo kasto puonjri tiyo matek owe luwo pier mon. Do mane na dira. Kwani anu kendo ena dira. To kinuo. Ogunde ananyise kama Ogunde Tony no kuonjeriambo jamu do Tony kene golo Ogunde dala. Ogunde was a very straightforward man. Ogunde kana kata Gilbis enango Ogunde lekia. Ogunde ja ungeko ngoma expensive Nairobi ka. To bangna go to Tony ndiye machela chienni. Manyiso ni Kato Ogunde masani kore wacho ni kiani olal gi pesa Tony ni. Nyiso ni gigi Tony emo puonje. Magote ukora matoni emo puonje. Dong negi chamo deposit kite. Ngoto negi chamo deposit. Wane ni mripo. Angumu ya noge make. Angumu makugundi. Kwanza kino bade kino nelit na sana. Tony ndiye manyalo makugunde. Teni mupunje ukora gote. Bana is so painful. Kanya mane ni Ogunde uruma kende. Tunalogo na Ogunde. Jemo wengi sikimo Ogunde bende kia. Wikauna atipo ni siri mobokia. Itesho kwa Benua di Mombasa. Iwinjo. Mtoka mnoripo Benua iti mtoka inomuko. Ine no stombi achiel kende stombi ni achiel mne uso kutoni mojo ni bulldozer mbausa marito ni ndiemo. No wacho ni ndiemo okudwa jamo no odi Mombasa. Iwinjo. Ma Ogunde noripo Benua en kindaluko iduko guno da kiulitoni. Iwinjo. Okuna luorowa. Noriduko guno da kiulitoni. Wanu wengi watoto ni waniso Ogunde ba. Dak mi dak kio di Germany. Acha imari kodi gibedo mang'eny. Dar many odi moro kata mar siling 1000 rent uishi. Eric maber ngato chai tibi odi. Dano chai tibi romo kode the same under roof achiel mi dak kode. Mari na wacho marach. Iwinjo? Ogunde no kanyo. Iwinjo? Okna biago. Ogunde wo kanyo. Tuchimo yode Rico direct. Rico kam host. Kora kaka negi children rent akia. Rico no host Dunia itasema gondo ni ndema keyboard. Eric Smart angeyo. Host for sometimes. Bankanyo, ma ndi kuma ikini wa kuchaguni machakijo kuna ina ngokugune ko post na kwina modie. Totama mawanga ni this man is a very learned man who can sit down and do some things without even consulting hata tunindia marangana nego. Why mbona kwani masomo ni ukawe somo ni kikawe somo ni na. Kikawa somo ni kakahanda wa miru wako tilonyo kwa kikawe na. Ugundo watu I'm a very learned man. Yes, wakwatamre. Doinjo. What is that learned in you? Kisi kwa huko bagu inikacha. What does it does it help you? What ame of the dala. Dala be dido no di opuru. Doinjo. Awi. Iwinjo. Okuneka baba guone marach, but these are things tulimwambia hata before. Ngombe baba nakaje gutimi kama. Okangi maber. Yeah. Iwinjo. Yeah. Babi chanya fiki chini gidala u. Chini kumenya no dibipu ili gilobi.
Stop daka Martin oloko kode sura. Tony daka Martin oloko kode sura. Temoro kwa diti all the way to Bondo. Inenera mabondo kuchande. Babu chunya katoni ndia matero wanyaka kadika ensotura nuwa vichie mkono. But at least omiwa miya bichu moro wadogo di on. Pesa mara kono ni waneno. No kwa nanya kasani. Iwinjo. Wati to kochu taki dikes no miya bichu moro wa makre kodo kwa didala. Pesa gonu waneno. No kwa nanya kasani. Dika ensotura uon game changer. Uon game changer. Kaje mnodero no do chini. To wan kono kochulwa pesa wa inget ber kite kana do tun bandna adona tiru kom boss na moroka e manyeyo iwinjo at least moduti but before time kamano we at least track record kila ngato ka iwinjo watiekri uruka to no ngisi wani di chulowa ndalo kwa pan wanyaka guvin chiponi vin be nyalo ngisi iwinjo babu gik mato gitoken gik miriambo ana ngisi gik ma reality iwinjo odero kwa dikens kwa chipo pitego te ango makido na origo anyalo orunigo te ango wachiemo dikens kan ngama chunya ler wacho na Jatelo credit ochako rumo. Ochako medi. Ekora mogi gigi ani yuda manaka kuma bede kendo hapa ni iwinjo gigi maler kabisa. Ano kago jo angla. Aero jo angla. Iwacho ni nyathi miere michwado. And somebody should tell jo angla mora outside there. Ni angla ber and angla emo buildan and angla has built several people. All these people that we know, most of Luo artists, Ajawa has made them who they are today. And we've been painted dark. So on my side, we are trying to revive this thing. Gik mwatimu maricho gi ema wawe. Ka waseweyo. Ajawa ber nambadi. Ajawa ber. Ajawa nigi pesa. Ajawa osechenjo ngima ji mang'eny. Jomoko wacho ni Ajawa onge pesa. Ajawa nigi pesa. Jok mani Ajawa mok chul ji. Onge pesa nade to jomoko Ajawa go to riembo gari. Ajawa nitie chode. Jachode ene jachode makata kanisa jichode. So these are some of the things that I'm trying, we as LTN, we are trying to put them back to line so that wanyalo bedo gajawa that someone can admire. Magi gik maji okwinja neno ka MC Brayo pod ilongo ni Brayo guda lego pod gochona. Wewa winje ko atieko wasi wuoyo for long. Eba. No rumo kendo. Network emodi. Dais whether makoni kali to temoko o en kama no temoko ber. But sani ni sawi. Udugo go dai kama tin. Hiyo acha die. Temoko whether Kwa kasa dien hot no ra be una binda switch. Olal. Aneno ka capturing sound from your microphone. Okay. In my file? Yes, block screen. Okay. I'm fine, Baba. Koro. Ni ikono wagi moroka cha kweti ekoni noteri ka Dickens noteru ka Dickens otura mondu chiem to pesa to kuneno pesa to kwa neno mana dira
Iwinjo? Yeah. Masitoko kigocho ni vin. Yani vin girem ne wotho gutoni ndiema. Sani to ndima gida kuma kata simbi ni kata chiel. Umari. Vin gini manie gari. Koro kigocho di to ndiema keti blacklist for some time. Iwinjo? Koro wato na watigi jaro keto ngani to keyboard side on kucha wago kine riko to gochi ni vin. Kigocho jogo be wodi ni kata jata no ne besa ni pokwa neno makata wan wengi wandala. To kare gine gari. Kara gine mani mtoka. To bako si chupu na Nairobi give me a beach more dinwa ili wetu wacha. Doni ndema ngumba ndema nugi vili kumagote. Iko kwa nso jineni kumia boru mamara. Mia boru mamara manad. Mia boru mamara manad. Tony Owinjo. Mia boru mamara manad. Gima ng'eyo. Nso jika marent. Runt mara Tony ndema dak chul. Koro kama reno won doni no daka ken block what ilunga ni block something yo kitengela kuchande angum no dare kon koro wacho no chula rent ma 2000 angum no dare kon angum omiyo eko dak kon pod sawa koko dak kon wako ni no ko dak kon but ni sawa Iwinjo angum omiyo awinji maber we lock ni battery nini in betri ni kore korumo betri gi asetiyo go mang'eny jothurwa ambende nyiewna uru kata betri mar Kodak yawa ambende akwecho tho nyiewna uru kata mana betri ok ni usapo una kanyo ni umari we like your job idhero kaka watiyo gi gine mang'eny betri Brayo wuda lego amba kwayo tho solna uru kata from Mombasa betri ma donga adieri ta kero nwe piny luo kanyo ka kudwaro am Omari luo nation dono chopne ka Mombasa koni winji kaka ji ywak ma to man gi ywak to ni gi ywak nying to ni ndiema abiro nitie ndiema na kamera chiel kende to ndiema kata Mombasa koni penje uto ni ndiema ni the last note of beautas not equal debutas je no chulo jo sound ko chulo jo sound to no chulo beautas kanyo da jo sound no ko chulo un chieng no miu gi moro matin wacho no mi wagi mama tike to no ne dwa no tere tich madala kona ko nyako los mano mando no los mando no ka yeno loso koro uno miu gi moro to go jo sound chenga ja sound go chenga mondo tere tich madala Iwinjo tadia tijari umotero to ni ndala go tijari ko motere dala go babu umari kusige mara chiel dadona ni mwenye gini mondini the moment mo nato kataka ami walk kambi kadi teach Iwinjo this person has a target Iwinjo to ni ndema nyalo kwa maybe na uya chalmishi ya mayuak okayuak I want to ni ndema uni mara chiel Iwinjo the moment manga udionge ni ibi teach kuna expectation ma expect baada ya ile kazi Iwinjo Omari kata kifani bende kikendo ja odi Sete mitio di ande miswage maber at the end of the day ibe ngendi nte result mi kuna mbegu napanda hapo ndani ibendi dwani mbegu no timangu owo gadira ko semiriam kuma swage nade kagoye akini goye nte design ko ni bar bi dwata awati ndio pinyonge toke wati ka Setemuni ndregi ja odi nitie plan mamari ja odi opogre malaya mawoko nitie target wibedi timango itemo goyo at the end of the day nyakalunga ni baba ngane Iwinjo it's the same with this job that we do of music mi work majidonge ni iwok be work bitigo silawa meki katana kati wo ketenagi ongenja udaka do godhiambo pesa matar nitie Iwinjo sabon malwok nitie nyathi di temo maber school fees di chul Iwinjo koro chako duogo iduogo Nairobi in makoro idwa stako sae
Idonge jaoda nye kumwambia chande to gore no anoma. Okimi wakita modo mikano chande ma chama cha kela wachulu kandigo. Kategemea moro ma next ko biru tabiti mongo adidugo ni. Omari be witiyo inga madichwo. Mago gik maketho udi. To mono ni ok ni demand, donge ok ni demand. Oneno ni koro onge gimitimo kare. Itimo no. Onge, oneno ka mono and useless. Iwinjo. Koro Omari, iwinjo mari maber. Yeah. One Anthony na mitoni luor mamare, to na mitoni respect mamare. Kaka ngamosiepa. Kendo kaka ngamana da ahero timo kodo maktaja odene lunga ini nyafito ni ndiema daki wito ni ndiema. Ini hero to ni ndiema kati mono do. Usepega gisa kamano pile. Baku kori dogi nga koro imi zipa na chande maguru dugo disappointi. To la pango ja ko dugo lament kanga maso king nwach king. Gine mato ndiema yuakni gini. Gine mato ndiema yuakni ko to ngine ngisilinga 100. Okay. Injo mari. Awinji maler. Omari wacho ni enonge Tony wacho ni go live wacho ni enonge pesa yoyote. Adira manya sema kitopindu ngine onge pesa yoyote. Omari akono ni club sadi. Na kakisana akono ni club sadi. Gigi kwano mang'eny. Omari okna wuo hivi ko ngama wuo na me. Omari kini ilamu nato. Iwinjo. Dukabe nani haja maruso gini nenda uso gini. Iwinjo. Omari kitu ningeuza. Iwinjo. Awinji. Sasa daktari manyo. Iwinjo mari. Yes. Maka mo bedo ku full drum set yot, anyalo bedo ku full drum set yot. Iwinjo. But kora ka duok mwe wadwa chako chari kitoni ndiye manwach pesa na nwach gini. Omane do mitoni gireni. Dawache ku winjo kata ko kunja but ni sawa. Adwa mitoni ndiye magini. Iwinjo. To mari anyisi adiera. Pesa ma wacho ne gono awene gichunya chiel. To mari be kibido woni do ka dugo live na nyisi ni to ndiye man ko pesa. To wacha hapo mbele uone results zitakuja. Dongera chako mnago eno uone. Nocha ko ngano mutokovi. Madam othi. Odoko bidu manchielo mano be othi. Kama no results ni matokeo za Mungu ni makuu. Iwinjo. Matokeo ya Mungu ni makuu. Maisha mawacho ni sani Tony onge gi madam. Maisha molieko ni sani Uhuru Kinyo onge gi madam. Kama nego ni sawa, kunge koto be ni sawa, lakini ndio watu wenyewe. But tiekshoni gini ketho tieksho makawuono tiekshoni. Ni sawa. Kungego ni sawa, but the ground unge. Tieksho Brian. Brian Omari kitu chungu and ginot wango iya kimo kwanza ngombi aluo ngikawuono munda uo kodi. Munda uo gijope. Omari. Iwinjo. Gimatono timo mistake mokwongo. Olopo ja ode. Ogocho ni samo duaro. Iwinjo. Yeah. Ogocho ni samo duaro. Sauchel sabiro bwana that the time anaona wuki teach. Iwinjo mari. Yeah. Tabiro kaja odo koda. Atichukue kitu rudishio mjamaa anaongea kama matoo, anaongea kama mtu mwenye na akili. Ukadira ongea akili. Ja oda ngatigo chunja oda ngatenda disa. To ja oda ni ndogo ni ko biro biutas market teacher conference mna una gocho ni. Ogibo mi go mitoni support ka biutas ongeji. Iwinjo mali. Yeah. Biutas na ongeji. Domnen kana je males. Ja oda no biro go siep ne to magedi gi mi support ko. Emo choko gocho ni. Totoni adon toni duka duoko ni namba mar jaoda oyudo kune. Mane meduko madon toni adon ogando winj gini. Toni ndiema owach ndio toni dungu ndiema wacho no duungna okatamre. Onyalo bet no duungna gi higni lakini akili mare tin. Otin. Iwinjo. Onyalo wacho no duungna kimwili. But akili yake haifikiri. Akili mare tin. Ja od ngati gocho nja od ngato sauchiel sabiriyo nade ango miyo mukuom kono lokro chot mamari to ni ndemo duoke ni namba chiegi ogolo kanye bana nyako duoka apa ni kitakendi kumada be murubi ndo winch to ni ndiemo gocho nja od sauchiel sabiriyo to dono penjo odono duok penjono ni namba mar chiega to golo kune to ango mamiyo gocho chiega to ana wone mnuluonga dich
Iwinjo. Ango ko chon chiega to ana won animnulunga teach. Second thing. Oni ndiema owere kod dawa. Iwinjo. Dawa owere kod mabor sana. Mama no dana no amie luor nikech en no golo nyako mogolo chuo masani wuok kodi ka wuono ni. Mama na no so omwari an miyo no so the year 2000 flat. To nindiemo gonya sero kamone ni gimini gi. An mama na also kan jegi ya uchia. Iwinjo mari. Omari mimi na struggle. I'm the breadwinner both to my grandma to and other society. Iwinjo. Omara tanika diko di dala. Nyingi dala wakadana ogeren wach nyinga. Pesa matin mani dogi itum gadu moko ma ido itija matimo ki. Ema gero dala cha. Dana bendo bedi gi kwe. Makoro dana mo luongo no. Akino luongo dana nikech dana gi no so akino luongo dana no achango. Jamano bedi ngama ni respect. Ana penja chela ngisen baba na. To bende ngama tigo gini be nitie. Ni sakita na onge kata ananteka ka bango. Okpingiza ni dawe kwani dawe matigoyo. Iwinjo. Maoki kati, those are the main thing majamano wango kodo iya. The last thing, wango kodo iya magiko. Miso jino oro na pepa mare. 2000 Nairobi. In which area can you get a house of 2000 in Nairobi? Omari, ukana riambo. Kati woto area maka yule junction dandora. Kumidi de ot, karasani ot marumabat. Ot marumabat. Iwinjo mari. Enelu fadu kuwi, kati malo. Pati sani gadu farid didukuni. Onge. Onge. No, mondo toni ndemo orna silinga lufariono na tiko du kora. Iwinjo, nikitanga jamani kadwa na yude na katipu kora machele katim nani orna pesa no. Tundema ngetumia yosho na bado ba mano bendo no ko nyago pesa. No gulu pesa na cha iwiguni mamara mengo. Imno oro na. Okni no konyigo. Okni no konyago. Secondly, transport mnawo tano orna silinga usujua neni 150 ognari yambo neni 150 no orna 150 that go langong katera all the way to Kahawa West kumwadi go etich iwinjo mai awinyi ba so in top of that no konya yani no golo ipesa na deni natema mnahisi babu nadwa nipunguza deni na mosmos ipunguza deni na mosmos iwinjo Ukutop tema sibu kutoni ndiema toni ndemo ngante konya man moseko na kodukindo Baja order ni tuo na manye nentie sende ni ndiema nise kai ni busy a busy man as busy as a bee doing nothing useless things busy doing what don't I no support your band mselo wali gidomi sema ber kama niba jobani gimagijo mwa makulo tuachie iwinjo kimakita ida timo ndeno an kira kan Nairobi okulo neighbor mara bonsa marinda iwinjo to okulo indagiri naja make a step babi bani nyaka kumukulo ntie kada mukulo no ituo indagiri no chupo bone no kukulo giri ntie kana benjito ni ndiema ogera kuma daki Nairobi makoro Mombasa kondo odo no onge ofuar kila ka morobo mi yupinya ka kuma daki Nairobi nge kuma daki Omari why do people okay what's the meaning of boss? Why do we give people the title of you are my boss? I respect your mind. One thing, your character. We need to see your character. Yeah. If you don't have a character to prove your bossity, then you're not a boss. You're a boss to your family, not to us. These are society. These are different society. Even Joe. Yeah. We speak the reality. These are different society. Even Joe. Makabenda na woni. Makabenda anima kwenye doni. Wekata mwako. Kabina okay, wa watchman. Wekata watch. Kabina ni mwako kindo toni nikidina. Babu ndio tera ngwechi maromnadi. Onyalo bedo matek. Donyo. Koro en mara, odon mara kawe gi mayo. Akawe mara gi mayo. Nikech toni ndiye maduong' mohinga. Nikech title mar nyinge toni ndiye useless, nonsense, dakatin. Jamano duong' kidende, oduong' irwakruok lakini obungo mare okti. Tawacha diera. Bungo jamano okti. Because you don't have the right to call somebody's wife at midnight. Nedo gocho na to ungisa ni babana. Story na chande ipang. Era ni osiko chendo, dhano siwuoye adong' aneno. Kiwinjo wach nyathi jomoko, ok ringe ng'ato no onge mogo. Wewe, chieng' moro ni gomba, amiyi hera titugogo. Chieng' moro ni gomba,
Baby, utanitamani, nimekupa penzi ukacheza nayo. Utanitamani. Nyakwara Mogajwang, iluonga ni Mr. Mbalamwezi. Mondo iket thuma mar hera chendo kaka sikiza tune mari. Di mana star 812 star 784 hash. Ma wantiere ndani ya LTN kama mopandi inyenyelela. Onang, mar sineno. Nikech gini nasing'is nyaka jaoda mara duoko ne. Odhi ochandre kodo. Kama gima minyalo mi jamano ok nyal wer. Adhi miye gini mondo ane kodhi wer. Kagine manyalo mi jamano ndak go show stage owe ngiso wer timwach moko ni chikiti. Okodo chiko hitwa. Wadana chikiro to nji gimi wero. Adhi ka waduok ne. Iwinjo? But the reality, we need to speak the reality, Omari. Omari, unemuru babenu konyowa, fans wa, unemuru babenu konyowa kakawa njoban. Wa yenye rechien ke omanu kwa uo. Sawa ma uo ili mitwa, jogo ili mitwa. Iwinjo? Omari ya pari ni paro mara chiel, mna wacho kawu ya poko will, kapo kame. Omari milu koni tengu kumatengu no uki. Anange mani tengo en pesa miketo ne jathume boxe kuma no wuok etake. Miketo jathume box. Iwinjo? Oketo jathume box. Nikodi bendi dimor record ni gojo gigo chulo mshahara nikech bande no te ogriwo ate. Adira ko semriambo. En adie. Nikech kabedo wacha Omari wawe wondre. Wawachi kada sani nyadi USA gi diaspora kod ganye ne mago pogre mago countries mo pogre gin gine giero beat kada ga winjo gimi wero gin giero beat iwinjo but kodo gi Kenya dwaro gima jogi ntenga mobiro fanyo ohera jawa ntenga gi fan mobiro kanyo ohero bul ntenga fan mobiro kanyo ngeko migono more ntenga fan maja keyboard more maybe jawer mawer maybe jawer more less than kata instrument more mawinjo kata ginene iwinjo Nengo no biro nikech gino pesa no kowuok nyalo konyo kata nyalo konyo ai katika mo kata to ngema ka binen ngama adiero wacho no duongna ken ngama tigi wiye oda ni pesa maido mag tingu gi we aka kata akiti account moro chieng moro ni konyo iwinjo ka ido shida moko ma down magine ne gi konyo Dong mano to Tony ken mano to jothum gi teo ngama share tengo momi okora adwana kiti lera mondi winje Iwinjo. Ya abantu kakuri wuoyo to wuone jothum te nyaka enda nikech kata enda. Nyaka enda benda wacho ne kama. Pesa no nyalo konyo kata jo ban kamoro. Iwinjo. Ne ko bendi koro kede ni mari ni ne. Okibiro moro jogo kin kendi. Jogo mabogi go te, jogo mor gi gini goyo. Gini tich matire kanyo. Iwinjo. Kama jafapo wacho mimi dramist wa inda mimi unifurahisha. Mjamaa guitarist wa inda mimi unifurahisha sana. Au mkoacha ni ndafurahisha sana. Ndiye combination ma instrument mamore. Iwinjo. To kanya makani karibu chako idonjo wan kaka band wasiko kwa soko customer gikete. Mondo mi watengo. Koro bende wacho nyaka wabe wamani. Kaza kaka to ni ndema. Inge ni tio kitio. Ukani mi pesi cha. Kwanza kitigi bibi mdibe mani pesi cha. Iwinjo. An gi interview moro sabe ane ka ngato manya kanyo. Tigi asemna tieko. Gori winjo mai. Yeah. Mumi bono lo kwa waka okay, wacha ko so customer. Yeah. Mudo customer no bendo niwa. Kecho ngeni kai ku ukali miwa gi moro. Iwi. Customer chiwo kocha te soke ni. Nisoke ni mundi bidi guru bo neni. Ami jibo gi mundi attention mari drive kumi. Niketi ngani kata kai kitime okani mi to ukana appreciate idi mi na mishaati cha to benya lokosmu kanza kato ndema enya lokosmu akumi iwinjo kanya mami no gino ki moro mar so customer kachiwo kadwa mi jatumtengo so iso ikede ama iso ime nyaka jongeko gijaja wagore stage no achitengo nikech ango gingen kai kwa wow kai wadhiano no iwinjo koro obenda kwayo Iwinjo. Mimi nyalo bet ntejo mo bans moko kanyo moluru wuoyo. Ana wuoyo. Mara kini kunyo no maka tajirane miso wadira. Jothumbe mubiro mielo gi gibet joma beyo. Iwinjo. Gini watimo gige meko goto jo jawo yae mago gik ma outdated gigi jiloso. Hapa ni jo jawo hapa ni wa misunderstand this thing because jo jawo ni nyaka gi grube ma obedo chaired
manyiso ni koponi gimoro rach to onego bed solved. That is why sometimes I differ with them, because I'm asking grube ge gin nolos gi mag kuoth kosango nikech onge shida maseyudo no bedo tatua ni otimore maduong' mo yal gi buche mag ajawa ge. But an kana koso maka ni a post dieri mono niegesa ani na dieri mono chwanya ge jo ajawa be poda wacho ga nyaka sani to no chok na bura no notingo genye wunya rodi ne wan kacha gi Pius Omudho ne wan kacha gi Kokomo Victor ne wan gi almost manager gi Odire ineno jogi ten wacho maber magi chokore e unity magi wacho ni Omari kik yudi ajawa mora mora ne gikete ot dweche auchiel koponi ati ni ginyalo chokore kamano e gima positive be it can work. Ang'o momiyo sama giwinjo ni gimoro timore ka to ndie matoge leng gimoro timore ka ng'ane ka miso thwango geleng kare buche gi igoge ga nenga momiyo Omar we uru rengo ni gimoro mora dhi ka police un kaka jo ajawa onigo be ni ntiere bende moko mu solve kaka un Omari noketo gini luonguru Omari koro Omari motamre biro e cancel mara ngowa mara jawa koro Omari kare ko tamore biro irwa kare wa forward gini to ka police Gono kaka koro mara ditani mara ni jaka ikaka kujoka DCI ni wachisneya aumi mandigo tirabinda kete ilela aumi dak ruungu wa mandigo pinyo ketwa pin ongisa ni ba ta ango milora Germany iwinjo giwinj side mamara side kora jawa koni mondo at least gigi olos at least tumni mdomor kila ngato winjo mari ongeni gimoro ko gi jotume moko isipeke to gikano ni macha kikimuli jamba chan kama ko kwani ene nga ene Nyasaye mano mimi nachukuka mtu njema ni kwani ene Nyasaye mano to no connection gi LTN kae ento be waka kaeno Nyasaye kende kwa gine Nyasaye no kende Nyasaye miwacho ne mwanyalo sipea but karibiti nano sirumu joge kwa chikare ngamudo mtokane ano kane ngama nyalo spare penyni ena Nyasaye no kende so long as ni wache diri Omari bi awinji ba an wachi madira mara kamera Omari ana wachi giadira en live kwa trise gole one live ba to an kase gole donga koni ni ntio interview moro ni gadhi atem mabeji manya ka endi na lora gine but aneno gigi ne we screen kanyo podine kamera ilal okala lanka iwinjo mari Omari winjo awinji an gimanyalo nisima kama ndigo hizo vitu kama hizo ndio vitu fanya msee feel like everything unokuteri ngatoka doluoni noto chalo gimeyanya kama ndigo ingene kama ndigo koro koponi idhi South Nyanza to koro kama ndigo nyawacho ni to mago jogo wacha ngono kama ndigo Wana pato kama iwinjo Achopo kan kechitoni ndiema yuwako ni watia makao iwinjo sinani is more important than pesa matiyo ne makodo wa chula iwinjo nataka do kanu sani kanya no chontoni ndiema ni pesa di to ndiema ninga 1000 pa iwinjo ko ni club stem no chulu ai nyaka moko chulu ai iwinjo makita ko nyalo misi valo no gocho na gidoge bo ngisani babana angomula rukutuni iwinjo inange inono no idoko mak ngane ne o mak Steve Steve no koma ne story mar keyboard no iwinjo to dogo na tangiso felo maber ni babana ana mito ni ndiema timo mamare tatemo wuyo kode kanga madano iwinjo damanyo yanyo dawa iwinjo damoyanyo dawa awacho kode ango iwinjo mano gima penjo nani tangiso felo maber ni kinya kone jamar ndiema ani snare kazi uso iwinjo snare
to sneno udhi yude iwinjo mana nigi nyaka sani mantie ani tich an mabor mana timo mistake mabiro kode koni nikech nadwa ni mondo abe otim nadi gi compensate gi chula iwinjo to ok ni sneo masneno mukudware to nindemo kaka pese oganda nyisu to nindemo kaka pesa na oduok na omia pesa na to be koko dwa duoko na pesa no awene gi chunya chiel nani hapo kwa hapo duokone lakini Omari anyisi gimoro achiel Nyasaye mwala mopilu kini gotieno ni emonge dhano jamano dwa ywak mbele ka iwinjo to ndiema no goro gimono nyiso wachande kaka ni kodo biro reality odhi chamo title mar nyinge nikech sani onge gima jamano weru manda nyise diere kenda chaka no onge gima jamano weru winjo Omari jamano werango onge tumte chako chikiti ichiko itu ine bakaja chikiti injo kanga madei kona ngana kama madea Brayo tiekshoni Brayo tiekshoni Mari anatiko choka wacho kama iwinjo ukuna chatuni iwinjo but what these people to understand us kaka gidwa nwa elewa gi eka bado ni gielewa iwinjo ngato kandi kangato tiyo kodi chul jamano mundu ai weche magwa yaya mang'eny iwinjo kasho gik mara isbayar na shoto to giko kini shobo di mara tibe ng'ang'ani mato kori idwa timo pimo pachwa okwadwa ne omanto kadwa nyi iwinjo wato tek dikinyisa na tigwia babu tiche mo mato ni ne nogo foleni mag mtokini kwa dhi Mombasa oil go kanta marija sound mare beast ndiere wana hizo Nissan babu mago kini gotedo no chul gi fuel to gino beno timina ka kwadhi shoma Kisumu manoko ko chulwa nyaka mashoma Kisumu iwinjo ka wona mtoko chulwa mtoka kwa Nairobi ewan Kisumu to mchokaja sound loro mtoka ndoko kuchama mtoka acting sound ka golo kanjero kamo machielo shoma Kisumu beno ko chulwa iwinjo Omari awinji do ganda mawuru adon wawuru ukonyu wawuru kaka fans mamikwa keturu jogi pinyu wo kodgi iwinjo mondo gikon at least kanga to tiyo to chule sitemi chulo ngaro chete bebe injo maber nono gogi no kuchunya chiel kecho angala en jugi lakini babu manyiso ni samo kichulo ngato to jugi cha utue poru tue jugi cha kiti kechna yani go kaka na kako dram yo angena go dram so kidi chula angena madu tich manon yani go to chunyi wacho kamano babu ani kibeti moral sadi awinji ba ogna luongi Omarach ana luongi mondo at least adira to ngere to nindema blame wacho ni enangi pesa 100 en mriambo to nindema wacho no chulo na rent 2000 actual rent iwinjo to ndema wacho na chako fare mare okani dhako okani mon moko moluongo to chamo fare no kachamo fare mato nindema mata live okachamo fare mamare no biro tich matich madala mbe ajo ko ngiso nyaka no lungo tich ne moro dala kina dala onge tich mato no lunga dala ngam no siga lunga tich dala to kan dala to nen jaba no ngisan baba na aboga ne sabu lungi kan machingi lakini jaba be no nen jaba kuma aibur mbe da kulunga to jaba no orna nyaka pesa chimno tangiso baba na ana elewa imano cham nyogo da wisuka iwinjo koro ka jaba de understand kamano to ndiema ngamu be industry mar thu ngama duomo ngenya katuongo lima yani oduongi gidende wakino bungu mare tika nyapi oken gima konyo tiekshoni bre oroji mawacho kama iwinja acho kama to nindie awuoyo kodi iwinja ba anango kodi grach ini mikelo madharau gite to next time kiwacha dir wacho ninga maduongna onge right magocho mchinga to gotieno ni discuss gik mna onge wiye secondly dawa werwa ki story mameki iwinjo thirdly pesa mamara be kadwa awendigo sine mamari ibo yudo uchinya chiel okna luori but sine ni yuago nikech joka dimaki okna mili make ni magidhi maki nikech in gimi no ki haya benyo ki ngira pesa nyalo haya go drum sit adier yonge kukoma no konyi go kwani club adi duoko ni sine mamari mondikao gigo iduoko nyange ni sine go kidhi duoko idhi loke mamari mama no bengi mang'eny lakini na mimi heshima mamari lakini kaki nyisho chichega ni kidogo abende kado kudi to kadwa nini to bengeche mibolunga latini tabu biro sasa neno aneno ni ngama ikialoso ikeso
Timibol ka getini okabitini to be ka biro machiegni kodi kibende weri gi familia ga iweri koda kabisa sinema mari nyisa ng'a midono omis ne ani mondo kelni sinani bochuponi ja oda goli story ni atieko. Erokamano Nyakwaramogi e winjo maber kabisa mani luongo ni Brai Wuod Alego iyo wang' maratari ma agaya nodwa no kaw 2 days no wacho no mari bundles korumo tioro na 2 days nodwa address baba sawa chako manyi kendo sawa Omari an ma winjo ko mari madhi matiko magiko adiera tadi wacha adiera kata to ni biro nega gimna gisi gima chita do magiko to ni ngema dak nega kata bejo mo hayago e manya lugo ba nege keche wone ni gideni dana anu okelo jamo ni gideni mang'eny mata jomo hayago dak ko chulgi uwundo chika kadi no chulo pesa mang'eny to ngema pesa ma chulo sani nyek modaki e dak pesa mo chulo no oko chul deni simen kodo go mondi teka kuro dugo chul bas DCI go mo wacho kamano go koro gima nanyalo wacho mari ana wacha dira ma ichunya to aichunya maboy no kan koda garage to manya iwinjo ogoya gita mamara no won kata koro nega to nega lakini gima nyase to gongeyo na awacha dira mo aichunya to ni no kochula pesa na to anwa go pesa na to mumio sinai na mako na kano nikech no dwan dawe mo diti kode to dawa ne onge koro dawa no aspea dawa mo we mumi akaw snare to se ala chenini abiduo kole dongo mari na snare inene anene ba msana ni tiese enti welo kinigo mo ne ko katre inene anene ba nje ko katre onge snare ni do modo be ko podo dile kawe obo di sabu nyasai kanisa ko mukilani kwa saido ko area makona saido nyaka kanisa odi sabu nyasai chingo mono go biro home kikobi na gidisi yayo kaja ku no ka kuale diwinjo obi ebe to ka gire kichunya chiel to wechi waguru erokamano to ge kuma di kwa engono kito bendo ngeno timo makosa to okana kwa engono to be ka di kwa engono aleso nega to be ko nega ka di kwa engono kito bo ngamo to kwa di wona erokamano ba iyo wang erokamano gima dwa ni wabe heshima between to Ndiema kod Ar ubed donge tema tich madhiru wa to Ndiema kata chiel to maana nyise diera hakuna siku nyingine na to Ndiema taunganishwa na kazi na yeye either le ruwa kwa deka ngijato machilo lakini ukuna tini ati njato mcha maka tieko ati ngi kumadhirie kuna bedu kutoni Ndiema maana heshima mado no bed kindo akode kwa romo to amose ba in fine and fine to be ko do amosa to bed go but adiera ta senyise oya wiye owe bedu uwe ngisa no duongna to bungu wiye tin ngama tiku we da go chinchingato gotieno ogo chinchingato kitango pero kamano Nyakwaramogi adeko nyaka ne podcast moro no ningo benya de timo ne ngato kasto we kura ya usimbe mondo mikoro wayudi otherwise agoero kamana yenya ne jok mono ne kanyo aduoku nwero kamana yenya med kete ka iluongo ni Luo Trending Nation kuma bende mopande inyenyo lela an pod luonga no mari nasho mari The Truth Meter koke yude ka to mano onge aneno ka an ka indigi I tried calling you magamiso gene we koro wangi mondo wa Maximbe aseya simu ngato kano manya kanyo taloro na loro nikech ne ane e podcast gik machalo kamagi mamiya loro ga simu mondo kik gine donj katikati kik ngato chapwa otherwise joma pani aloro ne simu no so namba na public mnaelewa sawa. Thank you so much. Nyakwaramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 3 2 4. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation.
opandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana.